Riwruok moro mawuok e piny Netherlands kanyakla kod kaunti ma Kisumo dwa chako chenro mar kedo kod oula masiko daro ji alwora ma Nyando, chenro ma dhi kawo higni 10 kendo muonyo omenda maromo bilion 4.9. Riwruogno yande nosedonjo e ogirimiti gi kaunti ma Kisumo ka chenrono igeno ni dhi ting'o gigo kaka pidho yiende e ginga aoche kaachiel kod kunyo aoche mar neno ni pi ok omwomo. Chenrono igeno ni biro konyo e tieko midhiero mar oula ma higa ka higa daro oganda e miechgi ahinya to gwenge mag Nyakach, Nyando gi Muhoroni. Young women who are breastfeeding, and waol gi pogo ji mogo ma miyo ng'ato chiemo kawuono to kendo kinyo chako bedo mana gi dhiero, mano ok ber. Omiyo koro wanwang'o gimoro mwanyalo miyo jowa ma gin koro kinyo gi kwechi o girit msaada ma kuom ji. Koro gin go weso margi ma gin be koro gitimo gigi kaka mana kigin. Ma gin bende koro ginya ma giloso mana city margi ma koro gin bende gin gilokre jomoko. Mane e yo mwakelo ka. Koro jowa gi mwakelo ka gidhi timo goro miluongo ni pilot. Yani ni ranyisi kaka gino biro bedo. Kose losore mon nya maber Nyando ka. To koro gini gole itere Nyakach, itere Ombei, itere Kure. En project maduong' mabiro telo kaka ng'iyo kaka inyalo ging'e weche mag pi maturo ji, kaka weche mag daik, weche mag pi ma wuok e nam ma iluongo ni backflow, to gipidho yiende e alworawa mabiro bende biro kelo yamo maber, biro kelo pi mar koth. Omiyo aparo ni en project maber mabiro konyo jothurwa. Omiyo awacho ne jogweng'wa modak e Nyando ni kuneno welo kawuotho to wamigi support motegno mondo project no wakaw kaka marwa nikech odhi konyowa.